machielo en kanyero ni jafwambo mano mar tipo mar Citizen TV Stephen Leto odiochieng' ma kawuono otimo arusa koda nyawadi e kanisa no mar Methodist mantiere e kaunti ma Narok. Mano kanyero kapok gidhie e nyasi mabende obedo koda familia mare, osiepe kanyakla kod jopiny mabende nochopo e nyasi motimore Olentimama Stadium mane gwengego ma Narok. Quería borrar,